machielo nyaka koro gichopo the number man tiere go sani. Koro intiere koda branches adi kata mna bede adi mag duka nini? Sani kaka wawuoyo, maa ema ne duka na mokwongo, ema miyo na mor mondo mi ma ema mondo mi ubiye unene nikech kae mana chako go. An gi duka kae Naivas Kasarani, an gi duka town on Moi Avenue on Festive Mall, an gi duka Awendo in Migori County, Konyando on top of Kenya Women and Post Bank. An gi duka Kisumu, kidhi KCT block A45, an gi duka Bondo, an gi duka Kakamega, Ambware Plaza, next to State House Road, and kodgi up to dukni aboro. Ma maybe anyalo mention gite kata ko anyal mention gite. Makoro in gi dukni aboro. Yes. Manero moriwo Nairobi kaendi, Luo Nyanza, awinjo be Kakamega mano Western bende intiere, mano yimbo mar piny Kenya. Koro gima nomiyo na meja e counties wa makonogo nikech kuno ema nang'eyo. Nokanyal dhi counties mamoko go, and an jaluo moero luo. I'm a proud luo. Koro natemo mondo mi ameja kund ma understand. Kund ma kadhiye tanyalo wuoyo, tanyalo lando tija, to ji hero, to ji biro. Atis koro kiwacho intiere koda bede abiriyo, mago eko mag dukni ma itime dusruok. En ang'o ma bende itimo? Gin microblading kende ma itimo, koso nitie kata mna services mamoko ma bende uchiwo? Kana chako, capital mane an go, ne akwongo achako gi weche kogno. Aloso kogno maber, aloso kogno mar ng'ama timo arus, aloso kogno mar ng'ama tiye bank, aloso kogno ma simple to gi ma exaggerated. Atimo bende makeup mar arus. Kidwa timo arus, tidwaro ng'ama dwa timo ni ber, watimo kendo wawuotho e Kenya mangima. Kati luongo wa ni dwaro makeup to in oko mar Nairobi wabiro chopo. Kamora mora ma iluongo wae. Koro mane mana kuonga chako go, then bang'e kasetimo tija matimo, tamane atemo manyalo kelo machine mar microblading. Gimomiyo tij microblading ni tin nikech ok en available within the country. Nikech mane mana dwaro penjo nikech microblading ni ng'eni ji mathoth okiaye. To microblading ni kata mna kitime bende ji jathoro kata mna wacho ni ochal kata mna nade. Momiyo noduchi makawuono walimo gwenge gi eki mag Kasarani mar mondo mi wane. Atisa pona mdhi nyime gi sigandi mana kidhi nyime koda loso nyadende mabenda neno ka indi duchi makawuono. Nyalo mna nyiso ni ng'ano puonji microblading koso ni puonjori e mbui, nyalo mna lero ne nyako Ramogi. Mokwongo kaka ne apuonjora wach mar microblading, ne ayudo nitiere ng'ama nobiro mano ya Amerika, mano obedo ni en watna. To kane obiro, nikech ne an interested e wach microblading, kaka ne ong'e ni an e weche mag ber, ne opimona, monyisa ni gima kama chakore Westlands, ne akaw thuolo mane adhi, to nikech gini ne tin Kenya ka, ne ochajowa matek matin, nochuna ma agolo siling 530 mondo mi apuonjra gini. Bang' puonjruok mondo mi ne kel ni machine ma genuine, nitiere gik ma watiyogo, pigment ma watiyogodo ma bende igolo oko. Koro mondo mi igol pigment mikel machine, mikel gik ma itentels, nikech otiyo nyaka gi nitiere sindene ma watiyogodo, nitiere gik ma wathiedhogo wang' maka in sensitive, to kata ka ok in sensitive, to kitiyogo to onge gima timi nikech ji opogore. Nitiere ng'ama wang'e sensitive ma kotiete gi gimoro matin ni to wang'e kethore. Koro mondo mi igem ma ing'eyo ni ber, nyaka ne wagolo loka kata sani. Maka dwaro to nyaka awach na dwaro ma chuli in advance, biro bang' dweche adek. Mani nyiewo ir ng'ama na kinyalo mana nyisi nyako Ramogi. Apart from nyiewe kuom ng'ama no puonja ni, aseng'eyo duka mantiere kuro, anyalo nyiewe kuro, inyalo kele gi yie, kata inyalo kele gi ndege. Yes. Mana kamano koro nyalo mana nyiso wa process mokwongo manero ka koro ichako microblading nikech emomiyo ne wan kaendi. Yes. Koro ka adwa chako tij microblading, mokwongo ka yudo wendo, nikech ok ang'eyo ni wendo wang'e chal nade, abro kwongo a cleanse. By cleansing awacho ni mokwongo adwa golo
kopo ni no wirore makeup mora mora nyaka akwonga gol. Koro kadwa golo makeup no, inya tiyo gi wet wipes, inyalo tiyo gi spirit, inyalo tiyo gi cleanser. Koro kaka sani, kaka sani aneno kama maneno kani machiegni. Mano spirit. Wanyalo chako gi man kech mae mayudo yot. Ayoyo wang'e, agolo gik mano wiro kapok obiro mondo mi koro achak tiyo kode gi gigena maber. Bas, koro kaseyoyo wang'e, adwa lielo wang'e nikech king'iyo maber ineno ka moko oti piny, moko oti malo. Koro mondo mi ayud shape madwaro, size madwaro, adwa lielo wang'e mondo mi ati kaka dwaro. Koro ok waliel gi wembe, adwa lielo gi mae maber. Koro mano koro da chako ikuongo itimo threading, mano koro shape eyebrows ma. Kaka wadwaro. Ka ing'iyo wendo na ma odiochieng' ma kawuono ni, wang'e bet koluorore matin. Wang'e ok bor. Koro kapok wachako timo ma, wang'iyo wang' wendo. Nitiere wendo manigi wang' ma oval, nitiere ng'ama nigi ma round, nitiere ng'ama nigi pat wiye, forehead maduong'. Koro ok ni picha mora mora mineno ibiro tiketoni. Kibiro kore kawa advice kaluwore gi kaka in. Mawatang' ni mawanyisi ni kaluwore kaka in ema ber kodi. Nikech wapogore adieri. King'iyo wendo na ni kata king'iya ibro ni we faces opogore. Koro ok wanyal yudo machalre. Koro wan ema advice according to kaka wang'e chalo. E gima koro waketoni. Koro kaka sani en aseneno wang'e kaka chal. Koro adwa lielo. Koro ok ni koro kaseliele tatimo ne gima nobiro timo. Adwa lielo ma kuonga gor mone moyie kaber to koro wagine. Inyalo mana dhi nyime kawuono ang'e nakete tago maliet nikech idwa tiyo kiloso. Inyalo mana dhi nyime to bas koro waliedo. Koro tuoni kise shape maber ma isegoro nyaka one omon. Ma eyeline. Koro neka pono ero kata uwi. Koro ng'eni nikech wang'e ni ene modhigo nyaka odhi gi gima ohero, ok mane mahero. Koro ene ma nyaka omor nikech wan gima duong' en ni customer mor, odhi gi gima no odwaro. Koro inyalo mana nyisowa ni microblading ni nikech impende naneni ka ni kata kana pok achako chenro iwachanga ni setimo microblading e wang'i ma bende intiere godo. Inyalo mana nyiso ni mari no osekawo thuolo mar dweche kata mana higni maromadi. Koro an mara ni kaka inene ni mara ni sani nigi higni 5 gi dweche 7 nyaka nakete. Wan ne wakete kapod en nengo matek, though sani to namiyo nyidendi manyiluo, maluo women nikech an member. Koro namiyo gi offer moro mar 5,000, lakini kawaida akawo 15,000. Mano namiyo gi mana matin nikech nitiere nyadendi mosiepa kanyo mano wuoyo koda, to namiyo gi matin ma bende rumo giko dwe ni. Koro nasepango timetable moro kuond madhi wuothe. Kuond madhi wuothe go katieko to wadok adoka 15,000 ng'ato ka ng'ato. Makoro sani wacho ni nitiere koda offer idhi kete kata mana siling 5,000. To nang'o ni microblading beche nengone ni malo kabisa? Nengone ni malo kabisa, lakini gima nomiyo atimo ne nyirigo kamano ne en mana ni nyako nyiri mage mana kinyalo lero ni nyako Ramogi Joan samoro kata mana kata mbe kata mana igwenya luo women gi to mage. Luo women wan nyiluo nyionagi e piny mangima. Wan gi grubwa miluongo ni Luo Women Worldwide, to kendo wan gi moro ma be iluongo ni The Luo Nile. Gina mag nyiri lilo, nyiluo matiyo matek, nyiluo madwaro ni mondo mi gi achieve their goals in life. Koro wan nyiri moherore, waromo ga higa ka higa, makata higa ni Luo Nile wadhi romo. To Luo Women ni bende mana kamano. Koro nyirigi asebedo achiel kuomgi higni mang'eny. Koro naparo mana ni mondo mi
abe a support gi in one way or the other nikech ang'e maber ni nitiere moko mosebedo ka gombo gini to nikech mokwongo kata mana an mara natimo gi siling 30,000 diere mane pod korko chakore no koro nawacho ni mondo import gigi atim ne nyiwa mondo nyiri moko go one kata nyiwa moko be oduogo ne lakini to ne en mana offer mana atima nikech an gi stock manyien ma obiro gi nengo matek ambe na feel ni kaka wakonyore kaka nyio nage ayude yo moro man bende abro wacho ni chieng' moro ni ambe natimo kama ne nyiwa nyenyiluo tok ni kora yudo faida ahinya nani mondo watime but gimana mondo dada mondo wachi moriere tire ni offer wani ok ni en offer manyaka chieng' mano offer ne Luo Women kende mano grubu ma bende wacho to grubu no ni kanyo yudre kata mana kanye Facebook kose grubu wani ni e Facebook grubu wani jatende wan gi jotelo mang'eny nitiere Adhiambo Fambi grubu wani nitiere nyiri karibu 4 or 5 magin admin ma okanyal luongo gi gite but nitiere nyiri to ok gin Kenya ka ng'eny gin Amerika to donje group ni donje gi pesa kosere kaka ng'ato nyalo bedo jakanyo group wani ni e WhatsApp to group wani lach group wani wachake achaka ka nyiri mane WhatsApp e Facebook bang'e waduogo wachako moro ma wagerore wanyiewore mtokni wayao page Instagram page jonyiewore mtokni jochako gerore udi wagerore udi ma watieko kendo sani wan gi chama kendo sani wan gi Luo Women chapters manyalo paro in 2020 Ida Odinga ema nobiro telo na ka wan Kisumu mabe amora ahinya nikech gruba Kasarani chapter wan the best dressed ma joma ne ni e Facebook diere no noneno Kasarani chapter koro mano mana mag group to koro dweche ma kawuono watwak motendre koda to offer na ichiwo ne mana Luo Women kende koso kata mana ng'ata sani to nachiwe mana ne nyiluo nyiluo wa nikech ok anyal chiwe ne ji te nikech obro bedo hasara sana to nachiwe ne nyiluo wa mondo ging'e gima timo mondo gin be gibede maber kaka jomoko bede to korumo to koro nengo dhi doka kawaida wacho no rumo dwene to kata mana kwa dhi nyime microblading ne nango makata konyo godo wang' kopogore kata mana gi shaping mar wang' mapile makata mana kaka itimoni nango miyo ni ine diher mar mondo mimiyo kata mana otim ni microblade than shaping koro gima miyo anyalo wacho mondo mi ng'ato tim microblading malo lielo wang' en ni gi microblading wadhi timo ne nyako ni sani mokwongo kitime watiyo gi pigment wan gi ma brown gi ma black koro wayiero to wariwe according to complexion ni kilando kirateng wakete according to complexion mari alafu ka in kikete ngeni wan nyiri walielo wang'wa dwe ka dwe jomoko lielo after 2 weeks lakini ma kiloso ok obi kethore nyaka higni 7 wamiyi warranty mar higni 3 kibera bera kiwuok idwa tich kaka nyadendi ma wan go kawuono ni ini chunga ti ini tiluoko wang'i tiwuok koro onge gimoro ni tiyo gi dakika 20 30 pod igoro wang'i mano koro watieko koro ena shape ma in go pile cha emi bro bedo go iber sate iom sate okay my chiek in short ibro save on time mar loso wang'i kech kar mondo iwach ni chiewo ikawo dakika 30 kidusori ibro chiewo to koro kibi kawo time no koro nyiso ni ibro iweyo matin moloyo kaka iweyoga nikech koro wang'i ber ichunga tiluoke tilose tiwuok mar ariyo koro kiselose to koro okibi bedo gi lielo wang' ma dwe ka dwe nikech kaka nyadendi madwa goro sani ni gima wadwa loso ne ni biro neno malo yier ma biro tiye wang'e
Koro nikech kata an kaka mara ni sani an gi dweche 4 pok aomo na liele kata natimo ang'o to ena maber. Makoro ka ng'ato timo microblading to nyiso ni yie wang'e ok ti koso? Yier wang' to ti. Gima temo wacho en niya, kata koti to okobi pop kaka ma pok oliel pop. Okobi nene nya yier wang'i to ti kawaida nikech wan onge gima watimo gi yier. Wan watimo mana shape to bende ok wadonje ring'o. Watime mana e skin. Watime mana e pien ma oko to alafu wa disinfect. Wachako wami antibiotic moro nitie midhi tiyo godo for 3 to 4 days. Ochango in 3 to 4 days bang' kwaseloso nigo. Kendo bang' kwalose to kiluoke nyaka ndalogo rum. Makoro kaka nyadendi no kaka iloso ne sani nyiso ni koro chakre kawuono ok oluok wang'e nyaka kinde thuolo mar ndalo 3 mabiro. Kiluoko wang'i tang' matimre? Pigment no ok winjre gi pi. Koro ok onego iluok wang'i ndalo 3 gi ndalo 4. To bang' ndalo 3 gi ndalo 4 no nitiere pien moro madhi walore. Koro ka pien owalore e king'eno chango. To walore gi ndalo 3 kata ndalo 4. Koro bang' kosewalore to koro iluokori aluoka kawaida. To bang' gima adwa wacho bende ni ok ni koro lit ahinya. En kaka threading, kaka liedo gi usi, kaka liele sani ni. Lakini mondo mi customer kik luor kata kik winj lit, watiyo gi numbing cream. Koro numbing cream en cream mo kwa wiro ni e wang'i sama walosi no to lit miwinjo onge. To be lit no en ga mana kaka mar liedo gi usi, threading. En ga kaka mar threading. Koro watemo mondo mi wati gi numbing cream no mondo mi kik iwinj lit ahinya samilosi. Koro ok olit kaka wachre no. Do ng'ato nyalo bende penjo kata mana ni bang' kusewicho numbing cream ma bende isetieko kata mana process no te. Bende ng'ato biro winjo lit. To ko winjo lit otim nang'o? Bang'e ka watieki ma wanyisi ni koro ober. Rem mora midhi winjo onge. Gimora mora midhi winjo onge. En mana ni bang' ndalo 2 kata bang' ndalo 3 ibiro winjo kidwa guonyo kanyo. To mano healing process. Wadendo ni healing process. Ibiro winjo ka gima ili kodwa pokore. Nikech bang' kwasetime ka sani kwatime to dhi bedo madak. Odhi chalo ka gima urateng' nikech wakiko pigments. Koro sani kotieke to dhi neno marateng'. Lakini bang' ndalo 2 kata bang' ndalo 3 pien marateng' no biro wuok oko to dong' kokao complexion ni, rangi ni, obodong' kokao rangi ni. Koro seche ma koro ibunjo ka gimo ili no bobet ka oda mondo walre. Temo wacho ni kar mondo iguonye kiwinjo ko ili ko chango no to nitiere cream mibro nyiewo miwicho. Nitiere cream miluongo ni Grabasin no bang' kwatieki koro sasa kiwinjo ka omono ili ni tiwicho matin. Kiwicho matin to ilo rumo. Atisi nyalo mana lero na process mitimo no nikech sani kora neno kiwicho mano foundation koso mano concealer. Ang'o motimo e wang' sama koro iwiche kanyo? Ma iluongo ni concealer. Koro ma nyaka wichne mondo bi one kaka goro wang'e. Nikech gima temo timo ni ma ema dhi bedo end product. Nyiso ni kaka goro wang'e sani ni katieko mowacho ni ber to mane kaka wang'e biro bedo nyaka for the next 7 years. Makoro wacho ni ka sani ka kiwiche no e kinde thuolo mar higni 7 nyiso ni koro ok owich gimoro amora wang'e en mana kamano. To bende kata mana kiwacho ni kata mana 7 years maintenance mare chal kata mana nada rita mar eyebrows no. Arita mar eyebrows bang' ka wase wiche mise confirm no ber ma watime wang'i biro bedo kamano bang' higni 7 ibiro luoke kama kawaida. Lakini kidwaro mondo mi en line, kidwa mondo mi eyeline tibiro nyiewo mana concealer. Concealer en around $200. Ibiro nyiewa to kaka ne en cha itima kaka inena time ni. Tiende ku to gi wiye malo ku.
titieko. To ka ok kamano to kisetimo kama tinyalo wiro foundation matin e wang'i, mano to koro mar wang'. Lakini mar eyebrows to kaka lose ni koro ine ng'ama luokore to wuok, unless ka kamano to kidwa eyeline tibro eyeline kaka timo ni, nyiewa gini to koro iwira wira kama, to bang' kisewire kama tinyiewo gini, ikawo gini ne ti blend mondo mi kik ichal igorori ahinya. Koro ichaki ikawo ma titimo kama mondo mi ochal gi kuonde mamoko. Mano koro bang'e ka koro isetime, ka koro chieng' moro koro idwa dhi kamoro kata idwa wuok, koro inyalo time kama gi concealer. Atis nitie ka jok moko ma bende samoro kisewiro kata mana ka sani kata mana ng'ato bini iwiche, iwacho ni kosewich kata mana microblading kawo thuolo mar higni 7. Bende ng'ato kapo ni dwaro shape machielo nyalo kata mana mar mondo mi obi owilne shape machielo mar microblading koso oyo. Inyalo kelo topic no jaber. Mokwongo kaka mara ni naketo higni 6 mosekalo, to en shape machon. Koro ing'eni samoro shape gi lokore, ng'ato nyalo penji ni yawa to ma shape samoro lokore ni. Ma kiketo na higni 7, abiro timora nadi ka shape olokore. Koro gima nadwa wacho en niya, sani kaka ngima medo dhi mbele, teni shape mabiro next biro maber moloyo mane nitie. Tiende ni machon nyalo bedo adjusted. Kaka mara ni sani apango, amanyo pesa. Kayudo tamba abiro adjust mondo aket. Imanyo pesa tine wuon mwandu. Mwandu mar biashara. Mwandu ok nyal bedo manono, to be ok anyal losora kenda. Nyaka losa. To ng'ama losa no ok nyal losa nono, nyaka chule. To kata mana kwa dhi nyime inyalo mana wacho nwa kata mana ni microblading sani ka kisechopo okang' ma kamano, koro bang' mano to koro itimo nang'o? Bas, koro bang' ma wase goro ne nyadendi na makawuono ni iluongo ni Eunice, wase outline. Koro chopo sama koro adwa kone mondo oyel wang'e mondo ng'i ane ni to gima timone ni berne, be oyiego. To ka nitie kama odwa ni mondo aloki kata medi, to wacho sani chuth kapok koro wachako tich masiesie. Koro adwa miye kiyo mondo ong'i ane, mondo owach ni to be berne. Nyaka make sure ni omor mo confirm kapok wachako madhi tieko higni 7 no. Koro ineno kaka koro jaberne wacho na ni amed mbele kama tin. Tero wamedo. Bas, koro omor. Kendo koro watieko chapter no. Koro mane mana da mondo anyis awach ni ok ni ibira tibet tichako losi, nyaka wakwong wagor mine mi confirm mi wach ni ber, koro kwa chako madhi tieko higni 7 no. Koro kama koro wachope ni watieko, kendo koro wadwa dhi e step machielo, kendo adwani mondo chako slant. To koro step ma wachope ni nikech en very sensitive, kaka ung'eyo en kama ok nyal pando. Koro en kama nyaka wabed very keen and very sensitive. To koro nikech tich ma koro wadwa chako ni an gi watime ga koro ji 2. An ema make sure ni wa achieve gima ne wadwaro kata gima ne customer dwaro. Koro nikech samoro wabedo gi welo mang'eny kata ng'o, nitiere joma bobedo train mamiyo thuolo mar tiyo koda, but nikech adwaro mondo mi wachieve gima ne wawacho cha, I make sure ni an kanyo kendo supervise kendo atimone kendo watime together. Koro watime together mondo mi wa save time, mondo mi wakwaya what we wanted. Koro kaka sani koro ero waketo numbing cream mondo mi nyadendi wani kikunj lit ahinya kata lit matin. Koro ero watimone numbing, kasto wadhi weyo dakika moko matin kaka dakika 5 kata 10, to koro wachako. Koro ng'eny ni nyidendi ma aseneno ka tiyo kuomgi, moko nitiere mako winjo kaka machine mor, to giparo ni koro mor mar machine no e litne. Koro adwa mondo nyisu ni ok en lit. Cream ma wawicho sani ni dhi duoko lit chien, kendo koro bang' numbing wadwa mana chako koro
microblading. Makoro artist nyiso ni bang' koro kosechak na microblading koserumo to koro nyiso ni obro chako winjo lit koso oyo. Donge wasewito ne cream mamiyo kiko winjo lit. Donge ni numbing cream bang' thuolo kata mana mar seche moko yath makamano kata mana rumo koro ng'ato samoro nyalo winjo lit. Koro gima watimo en ni kaka wanambe sani ka watieko outlining en alwora ma oko kendo wachako wanambe koro washade diere ka koro wagoro diere nyaka wachak wamedi. Gima miyo waiweye en ni mondo mi wane ka gima wagoro cha bende ema wuok. To don kaka neno kaka uyweyo no samoro aneno ka shape rabore kata mana shape ok rabre nikech gini kogoro to kamogoro ok ruchre. Koro kata ka wayweyo ka watimo ni to kama ne wagoro cha pod odong'. Koro mondo mi nikech mae is a mild numbing cream koro teko ne rumo piyo. Koro wakete kendo wabudho matin kendo wachako wamede kendo matin. Koro bang' kwasewire kama to kineno ka pod en rachar kama to pok odonje e pien. Koro wachako wamiye dakika moko 3 kata 5 mondo mi odonji kasto wadhi mbele. Pogruok mane mantiere kind microblading gi goro tattoo? Mokwongo tattoo, kiketo tattoo en gima ibiro bedo go nyaka chieng' itho maiki. To microblading en odhi mana for 7 years. Tende ni koromo from the 5th year to the 7th year uyudo kochako ruchore. Tende ni onego bed ni nyalo time kendo bang' higni 5, 6, 7. Koro between higni 7 gi higni 6 from the 5th year inyalo duogo mondo mi ichak itime. Koro mane pogruok. Alafu mar ariyo inyalo gole ka ok idware inyalo gole. Ink mane mutiyo godo? It is a pigment that comes in black and white, black and brown. The moment mawatieko, monyisi ni uko hivyo, no pain, no anything. You just wait for 3-4 days mondo mi owuogi. To umiyo ji yath magiwicho kata wang'e? Yath nitiere iluongo ni Grabasin. To kwamigi wanyise kobiro, wanyise obiro go kata odhi onyiewo bang'e. En around $200. It's available in any chemist. Wane makata kunjo kodwa guonyo to wike. Makoro nyisore ni kata mana ka ng'ato guonyo to rach. Sani to ok onego guonye, ok onego luoke. Kowinjo sani wanyise ni bang' kolosi iyweya gi face towel for the 2 to 3 days. Opil kalure gi ng'ato. Ok ni ji te pil chieng' machalre. Nitie ng'ama mare bro pil gi ndalo 3, nitie ng'ama mare pil gi ndalo 4 gi ndalo 5, nitie ng'ama mare dhi nyaka juma achiel. Koro pil kaluwore gi ng'ato. Koro gima wawacho en mana ni anything, gimoro amora miwinjo ma iwinjo ka ok kawaida, kiwinjo kidwa guonye, kiwinjo ka ang'o, mano emiwicho. To kisewicho ni kiwinjo winja kawaida, tirito nyaka chieng' mawalore cha. Kineno ka walore mowuok te, koro inyalo dhi adhiya gi maisha ni ma kawaida. To ka osecha dikete?
kete kao 1 to 1.5 hours. Yeah. Nikech nitiere golo mokwongo cha maka sama yego kore ka nitiere mo koro watimo sani ni ma koro kwatieko to already ose yudo gima no dwaro cha koro kwatieka ni to nyalo dhi. Oyugi kwase dhi Migori ma watend kuom a good number. Yeah. Madibed ni mae koro edusruok manyasani ma koro mine tiyo godo koso diwach nango sani koro goro kata mana eyebrows gi eye pencil cha tinde thoth ji ok tim ma ema sani ji odonj. Ma ema koro sani nyiri odonje nikech nyiri odich to thuolo mar goro mar eye pencil cha koro ji chal ka gima ji dhi ka koso to nikech koro ma yot nikech en kaka itime no onge gi process mang'eny kidwa wuok okinyi koro aneno ka ng'eny ji yiero maa to gitime koro kichung' to in gi tich mayot inyalo timo tijeni e yo mayot piyo piyo tiwuok koro anya wacho ni en ema koro sani odonjo kata otrend kaluwore kaka aneno kaka ji dware. Kaluwore ni in isebedo e dusruok kuom thuolo malach chakre higa mar 2015 nyaka sani mago higni mang'eny ma osekadho. Diwach nango kotenre koda microblading bende en ginero ma bende dho ngere luongo ni safe mar mondo mi ng'ato tim. An anyalo wacho ni en gima safe nikech mokwongo jogena maseloso duto onge maseneno kobiro ni gini okethore kuome kata okethore kode. Koro anyalo wacho ni en safe nikech asetiyo kuom ji mang'eny, aseloso ji mang'eny, to kata in sensitive kata ok in sensitive, jok ma ang'e ni ok anyal timo negi en mama manigi ma expect ok anyal timo ne, mama nitie gi tuo sukari ok anyal timo ne, to gi ng'ama ka in gi condition moro amora, mago gik mapenjoga kapok atiyo kuom customer. Nyaka penji history ni matin, mapenji ni ok iwinjri gang'o, in gi tuo mane, in ga allergy mane, mago gik makwongo apenjo kapok atime. To joma nyalo confirm ni ok gin safe, gin gi joma nigi underlying conditions, to gi ng'ama is expectant, kata ng'ama kore kane oya yudo nyathi ma pok otieko dweche 6. Nang'o meni mago kitim negi, ang'o manyalo timre negi? Nikech immune system gin samoro ni piny, alafu ng'ama nigi sukari, ing'eyo ni gin joma kata koyudo ga kidonda o anything, ok awach ni ma kelo kidonda, but samoro nyalo tamper gi skin to ok ing'eyo how sensitive, ma kata ok ing'eyo level mar sukari no ni kure. Koro to be on the safe side, jok ma kamago our advice gin ok gin the best mar timo gima kamago. Atis ne jalnero ma bende nyalo dwaro kata mana chako microblading, bende itimo tiegruok kata mana training? Training mar microblading atimo, lakini ok atime branch wa mar Kasarani kae. Training mar microblading watimo branch wa ma town cha, kende masani watime. Mar ariyo, ka watime to nitiere gik manyaka ing'iew pi in nikech the cost incurred. Koro wanyalo time but ok watime ka, watime e dukawa ma town. Yeah. Tiegruok kao seche maromo nade? Nikech ni wacho ni nitie grade ceiling moheo 150. Yes, koro tiegruok watiego ng'ato kuom higni 2 mondo mi irom mulo wang' customer, kata mondo mi wami customer mondo mi koro ibed ni nyalo loso, ibiro train for higni 2 mitime mitieki the whole process. On gi gik mang'eny sani maybe wagora ka piyo but en gi gik mang'eny mondo mi ing'e, nyaka ing'e kaka iset, nyaka ink, nyaka ing'e kaka itimo gimoro amora kata e mashin ni mondo mi oti. Aya, gini nyaka ing'e kaka ikete mondo mi ogorre kaka onego ogorre. Ok en gimi kaka watigoro ka ip. Koro mondo mi learn all that technique and kendo mondo mi ibed godo e pachi ni wang' is very sensitive. Ok en gimi nyalo pandi, ok en gimi nyalo tuggo. Okao at least
2 years kendo wachiwo certificate makoro miyo nyiso ni nyalo dhi chako mari. Makoro nyiso ni tiegruok mabende itimo, nyiso ni Rodopo Beauty Parlor untiere koda that ni school kose? We have a school, we have 2. Achiel nitiere Awendo, achiel nitiere kae. Watimo training e beauty, that is nail technology. Apart from nail technology, wachak watimo mar microblading ni to gi mar makeup. Inyalo mana bedo thuolo mar nyisowa ni kit kata mana microblading utimo pesa di, kata mana ne jalnere madwaro timo tiegruok moro amora kaka mago mag dusruok, wicho kogno, gin pesa di? Kidwa puonjori timo eyebrows microblading, kibiro mwapuonji for time mawachono ming'e everything, makiwuok ka so idhi nyalo yawo mari kata inyalo dhi mondo ndiki, imanyo Sh1,500 for the entire mar tijno te ming'e from chake nyaka tieke. To kidwaro timo mar eyebrows microblading, wachajo Sh10,000 dwe ka dwe for 3 mar dweche 3, mano mar kogno to gi mar makeup. Alafu makeup nitiere tieng' diriyo. Kidwaro ng'eyo full makeup ointel gik mang'eny. En makeup mar ber kakoro mara kata kakoro marino. To nitiere moro ma ineno ka gima ng'ato chal ni nigi adhola moro. Kare mano ok adhola, ogora. Kaka mar Zora, inyalo paro kano ogoye last time. Mano no ok en adhola, en makeup. Koro kidwa ng'eyo mano, en nengo ne ni malo maloyo ng'eyo ma kawaida mar eyebrows. Mago makeup mag sinema. Yes. Kaka nawach, makeup mar sinema nengo ne opogore. Mano Sh200,000 mondo mi ng'ete. Mano igni adi? 2. Koro ma wasetieko eyebrows microblading, kendo bang' mae nyadendiwa ni ok onego luok wang'e for 3 to 4 days nikech pigment mwaketo ni ok winjre gi pi. Koro wang'e oyueyo ayueya gi face towel to wuok odhi kamodwa dhiye. Mar 2, kaka koro wagoro wang'e ni, onge gimoro amora ma koro winjo, en kaka nende obiro, kendo onyalo timo tijene kama kawaida, onyalo dhi tich, onyalo wuok, onyalo timo gimoro amora. To kaka uneno ni, uneno ka oapia ka en black, en rateng' sana, ok ni obobet kama nyaka chieng'. Bang' ndalo 3 kata bang' ndalo 4, layer marateng' ni bowuok, bopudhre. Koro kama osewuok oko, kendo ma owuok oko, koro ka obiro dong' kaka onego bed ni obet, ma obiro bedo godo nyaka chieng'. To chakre sani nyaka ndalo 4 go onge gima onego bed ni otimo ne wang'e ni, en mana yueyo kuond moko gi, to ka to weyo, rem mowinjo onge. But nitiere cream ma wadhi miye ma iluongo ni Grabasin. Koro Grabasin ni onego bed ni obowiche diriyo odiochieng', kaka sani owiche, kodhi nindo owiche to giko kinyi kochiewo obowiche. To onyalo bet kode kowinjo ko, kech sama oda wuok, mamalo oda wuok, obedo ga ichi, owinjo koda noguony. Koro anytime sama ng'ato winjo kamano, obowicho cream ma wamiye no, kowicho ok obiwinjo ka odwa mondo oguony kendo. Koro mano onego bed ni owicho nyaka maro no opokre. Kosepokre to koro owe wiche kendo dhi mbele gi ngimane ma kawaida. Aya, gima chielo mabe nadwani mondo aler en ni ok ni wayudore mana Kasarani kae, lakini wayudore kuond mang'eny. Mae ema ne our mother branch, mae ema ne wachako godo in 2015. Emomiyo naneno ni ber mondo ma ema ka ne nyadendiwa biro, to ma ema ne gibiye kendo ema ne gimakwae, nikech ema ne wachako godo chien Kiany. Wayudore town, wantiere Moi Avenue, Festive Mall on first floor, room number B14. Kibiro Kisumu, wantiere KCT A45. Kibiro Awendo, wantiere Konyando on top of Post Bank,
on second floor. Namba migoyo en mana the same no, kata kamiyo contact people, namba mora mora migoyo, abo mi direction. Wantiere Ambwere Plaza, Kakamega. Bondo bende wanyalo yudore, to walimo sani nikech ne wan gi offer. We tried to find a way ma wanyalo miyo offer wani ochop ne nyidendi wate mane nyalo dware. Koro ne waloso timetable ma wawuotho godo e counties wate, ma tarik 31 wan Siaya, chakre tarik 1 wan Eldoret, tarik 2 nyaka tarik 6 wan Kisumu, tarik 6 nyaka tarik 8 wan Bondo. Kaya Bondo wadhi Homa Bay be wadhi Rongo, wadhi Migori. Timetable na nitiere in my pages. King'iyo Facebook page na iluonga ni Atis Pusu, timetable wanitiere kanyo mar limbe. King'iyo Instagram Atis Pusu, kichaki ng'iyo Twitter be pod an mana Atis Pusu, gi namba na gi timetable gi details go duto. Kendo warwako nyidendi duto te. Erokamano ahinya. To kata mana kwatieko kata mana Atis Pusu, mago te bende iseleronwa. Wachni mogik samoro ne rawera maneno wasani e chenro mar pok opogore. In nichako nade, to kumise chope ka indi kata mana nichako gi pesa di mana kwatieko? An kadwa chiwo siganda, nachako yudo ka diere no natiyo, ne wan gi contract moro gi UNOPS, UN. To atime, to at some point naero tije bergi. Koro sachako kae nachako gi Sh200. Loso tanyeo gik matin mana nyalo nyeo. Achaka tiyo matek gi matin mane an godo no. Kamedo gik moko mos. To maduong' en hero tiji. Gimitimo no ihere, irit sani, kendi time gi chuny achiel, titimo your best. An natime my best nikech nyidendi mang'eny paroga ni tije bergi onego bed ni lose gi ng'ama dichuo ema bro lose maber. But adwaro ni mondo a challenge kawuono, anyisu ni ber mar nyako king'e ni ng'ama time en ng'ama time gi chuny achiel, to bro timi maber kaka en dogomb ni mondo bedi. Ok ni joma the other gender ema nyalo time maber. Wan nyiri kaka usebedi ka kiwacho gani, what a man can do, a woman can do it better. Koro kata mar berni bende I still believe ni wabro timo nigo maber, nikech an gi eyebrows manyalo goro, manyalo timo nade, to ng'ama dichuo to onge go, pok obedo go. Koro as long as ni yudo nyako mabro timo nigo gi chuny achiel maber, wa promote uru kaka nyidendi, wabed nyidendi manyalo tiyo tijegi, mayudo pesa gi, manyalo timo gimoro amora kaka gidwaro e sama gidwaro. Erokamano ahinya Atis Pusu, kendo agoni erokamano ahinya kuom yuoro chenro odiochienga makawuono. Kok manyako Ramogi Juangi kanyore bende makelowa e giko mar chenro mar pok opogore. Mana kaka ineno nyadendi kaendi osetimne ginero mabende ong'ere gi dhongere kaka microblading. Mag gin moko kuom dusruok manyasani mabende nyidendni sani eri bende timo. Kokamano en gino marwa ni neno kata mana processes makamaendi chakruok nyaka sani koro wagik. Ginero mabende Atis Pusu wacho ni microblading kitimone nyadendi manero mamiyo nyalo kawo thuolo mar higni 7 manero kapok otimo gimoro miluongo kaka kapok ofade, manero kapok oruchre e wang'e. Nyako Ramogi Juangi mano gikanyore bende makelowa e giko mar twak okinyi makawuono. Warad kende e chenro mar pok opogore manero juma mabiro mar mondo mi wang'e kit pok mabende wabiro bedo godo. Ibed koda odiochieng' makare, oriti uru masani. Nyinga Sharon Ong'ao.